tenre kod ngima erokamano ahinya Joyce Oloo. Faith Mzomo wacho kacha ni entiere kodwa e chenro, wacho kanyo ni weche gichopo ne e yo makare. Elijah Mercedes wacho ni en bende oseyore chenro ni Nyakwara Mgajwang' Meshak Okoth wacho kanyo ni weche gichopo ne yo makare. Wacho ni Ramogi TV timo gima kare mano ni oganda obedo kod ng'eyo e wechego matimore. Wadhi mbele. Kaluwore kod medruok e kwan masira mag apaya e pacho kae, weg geche matero jowuoth maboyo tere kod luoro mar wito lesen mag timo ohala kaluwore kod okang' matend arita yango ni nyalo kawo mar mayogi lesen. Gikoni yore nitiere makare mar riwruok mag weg nyamburko mag jowuoth nyalo winjore chope kod migawo mar obila mag ndara mondo mitiek masira makoch kendo bero lwasi mar ndara. Na ka wata nyambagalero no obila to oramo ni ka ok weg geche otang' kendo lero it joriembo to biro chuno gi kawo lesende magi. Mibiro kawo kod migawo mamenyo chenro mag ndara nyalo bedo mano mager mainyo yore mag yuto ni mar geng'o ber maloyo thiedho. Mbaka kod Ramogi TV juma mokalo, komanda mar obila mar ndara kata traffic Freddy Kuchieng' noyango ni kaka yor rakore kod midhiero mokwako Kenya ma ji wite ngimagi, derepe, weg geche, johala biro chuno mondo mifwal kuomgi lesen eka podhigi kendo manyien okang' madhi nywando sekta duto mag ndara. Kuma samoro nyalo dhi ni kambi, samoro ama wuon mtoka lure ka samoro nitie gik moko moro mobed, barupe moko moro bed mtoka nigo to ongego kaka insurance. Samoro mtoka rach, mechanical defect mag mtoka. To samoro bende kakoro ajali go siga bet mang'eny ni kambi achiel nyalo mayo kambi no barua mar ohala. Mwoka kod migawo mar obila koro medo kela chidh nade kuom joket mwandu mag weg geche ndara. Moko ni kowany oko lesen kuomgi to chochni mag yuto nyalo betie kendo doko chien kendo inyo chumi ni mar jok magindiko nyalo koso tije. Yudo lesen mar mondo ilok ohala ni otek, to be okotek ahinya nikech kiluwo chik kaka serikal dwaro to lesen yuda mar tich be ok ginyal tamie nikech wan gechewa ok pange kor ndara. Gechewa gin geche mi idho office kendo itimo booking online. Koro yudo ni offices gi duto te nigi dhano mindiko, omiyo kadi sirikal digol koro leseni go kuomwa nyalo lalo tijegi mang'eny sana. Mondo wayud picha makare mag joriembo mag geche madhi maboyo kaka Mombasa, Busia, Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Nakuru kind mamoko, derepe ni kod wach mane wigigo adebe ni kelo chochni ndara kod masira ya paya. Inyalo bedo perfect to samoro wadu ma itiyogo cha midhiro mogo cha ok en kaka in, samoro nitie kaka en. Koro in kinene tinyalo wene kore mapema nikech mostly gima inyowaga en ni an kora. Changamoto za barabara ni kama saa zingine ile wakati sasa kama kunanyesha hivi naweza pata mwingine labda kuoni vizuri amekuja ango yako, sasa hapo inapitwa ukuwe mwangalifu. Kaka yor tieko hole kinde mag riembo, obila geto menyo geche man kod derep mok yudo yweyo kendo nyalo miya yula kwanygi e kinde mag riembo machwe kel masira. Omiyo dwaro nitiere mar baskabas madhi maboyo bedo kod derepe ariyo. To sama in gi fatigue ndara, to fatigue ni gima kele ni driver ok oyweyo, to samoro driver be ok oywe nikech odwa pesa, nikech ichule pesa matin. Koro wan kaka joka janam gimwatimo, wan kod kuonde iluongo ni resting places ma driver giwilore kendo ok wan gi driver achiel. Yudo wan gi driver man standby man ndara, to wan gi driver i gari ariyo. Obila dwaro ni mondo luruok kod chike mag apaya. Kata kamano, joriembo mosebed ka itudo ni chiwo mit bilie ka gini apaya gino magikoni miriambo. Samoro kaka chike mag barabara gi en kaponi otimo makosa mar barabara to imiye bond to dhi court. To kodhi court igoye fine to duogo. Koduogo pod odok adoke ang'ono
iyo hande motimono bora ni osechulo file ma court chande. Lakini derepe kande to pod tayari mar chiwo pesa komakigi to pod askacheko bora amedo kao pesa. Ila tunajitahidi kampuni isije ikapokonywa leseni, kwa ndio maana tumejitahidi kuleta services nzuri barabarani, ushirikiano mwema, madereva wetu wako well trained. Polisi nitie ndara ndio obiro chungo gari, tichungo ne gari ocheko to we idhi kumidhi. Koro bedo ne mit bilio samo tie joma golo to atok danga wache ne gacho ka dang nuwa golo. Kaka yoro counting kendo neno ni sekta ni okelo yuto makare kendo bugo chumi pachoka nyaka chop dwach piny owacho kod kastembe. Osuru wachulo kendo yudo ka ayudo ni mtoka ema chule osuru mang'eny kabisa. Nikech yudo ni apart from national government osuru wachulo na counties. Tiyudo ka koro wawuok Mombasa wadhi kamo kaka Busia. Wakale county mang'eny. To kila county wan go office. Kamiketo office no nitie chike mag county no. Manyaka tiliu kendo osuru babe nyaka ichulgi. Koro kwayo mokwongo na county governments mondo gi consider en kuonde mwapakie mtoka. Ewi wach jam kata dhungruok mag geche ndara, sirikal chano medo yaro yore to kod apaya mondo tiek dhungni. Where there is any obstruction, that is immediately where we respond to. To national government wakwayo nikech kaka sani mondi wuog Mombasa mi chopu Busia wan kod jam mang'eny mosebete. Yudo kaka kori loso ndara Mariakani kidhi wuok Nairobi kori rieyo Nakuru kanyo unyalo ninde kata ndala riyo. Koro wakwayo mana government to be gi consider wakaka wanjok machulo shuru gi yawnwa ndechi. Chiwa gete ne oganda luo mondo ket mwandu kaka yor chuogo tije ne joma tindo ahinya sekta mar wuodhe. Onge ng'ama chung' kende ma succeed. Sani dhano nyaka nywak. Wadwaro nuwan kaka joka janam. Twa empower jowa, twa loso mwandu. To mwandu mwaloso go wachak wadok wagero go thuchewa. Walter Nyambaga, Ramogi TV.